Achiel kachiel kowuok ka tudruok maduong' moloyo e pacho ka mangima Communication Center Nairobi ma en Ramogi TV to waikore makare gi weche manyien mag migago ma moko kuom weche mwakelo no gin kachiel gi duoko mar Edwin Sifuna to kanyo landi ni ogole oko kaka jagoro maduong' mar ODM. Magi to gi mamoko wawinja ne thuond weche. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna oramo ni pod en jagoro maduong' mar ODM koko ni okang' mathule oko e komno nodhi ataro mar chik. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga koro yango ni ODM geto nyaka kom jalub jatend piny e twak margi gi UDA. Nonro oyango ni tuo mar malaria ochako bedo tama ne moko kuom yedhe mosebed kitiyo godo e thiedhe. Machiegni migago nyinga Milton Ochieng. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna oramo ni pod en jagoro maduong' mar ODM kaluwore kod chik ka bende onyiero jotend duond burano manyo gole lemono. Kanotwa gi jofwamb weche kawuono, Sifuna nokoni ok ginyal yie mondo mi oroch okenge mag demokrasia mane Raila Odinga okedo ne kosingo ni giikore maluwo kendo rito ling'any duto mag Raila Odinga. Even as we confront the spectacle of stagnation against progress and liberal versus conservative clashes in our politics, we shouldn't fall for the allure of easy largesse and cheap promises made to the electorate for the sole purpose of perpetuating the age-old slavery visited on citizens of this nation by a regime lacking in legitimacy. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. And for all those who can hear us from all corners of this great country, don't be deluded or cheated. The Secretary General of Raila's party, ODM, is one Edwin Sifuna. That Sifuna is going nowhere. And I had said that if Sifuna goes, I will also go. I want to say that these members have agreed that we will fight the war, and we still recognize Sifuna as our legitimate Secretary General, as you will discover shortly.